Okay. Joluo wa nyaka weto nyaka gigol tije kuom pande gindik ji. Iluongo ni wacha wacha. Iluongo ni wacha wacha. Joel. Joma tindo gi tingi gi nang'o koro nikech ji somo mondo olok society. Mondo kanyo nitie koko kuyo bedie. Kanyo nitiere gima ne piny mondo ting malo. Joma tindo ote mari ne joma tindo in inyalo bende liwe gi jotelo matin kata kamano to joma tindo nikech in iwuok kama joma tinde mathothie joma nie university. An anyalo wacho ni wan kaka joma tindo wasomo to kisetieko somo sama wa graduate uyudo ni graduates ji 4,000 kata 8,000 kata 10,000 and ok unyalo yudo employment ute at the same time. Gima golo ng'ato oko is being creative and innovative. We ema goli oko. And akwa jok matindo kik gibet at their comfort zone. And asomo almost a graduate. Ang'eyo ni ok abi koso tich nikech I'm astute low student. Sa ani dang' ikaw class wa 1G madhi 1,000 interview anjawalan kana lo farm kidwaro ji 3 ubro apply ji 1,000 ibro kaw ng'ama wiye ogole oko ka you are best at doing something imiye pachite kendi ber ok bi weyi. Okay. Ntie jok mosa rise without those empowerment onge jatelo mosa tingo badgi. Ntie jok mosa rise nikech wiyegi. To kendo an kana chak padongo I never sat on my comfort zone ni arito ni ng'ato obi oting'a. Ana waluwo nam sori kocha adoyo warimba piko. Koro gima akwayo yudhewa they should not sit at their comfort zone. Okay. Kidok e weche josiasa ge somebody say that jasiasa en ng'at mabiro tiyo kodi. If you have got a pure brain ka in ng'at ma wiye chwalo. Ana asabedo gi interaction with the Honorable Mark Nyamita, Felix Okwanyo, Sheilo Lang and even on Sangira. We talk. Ka jatelo saneno ni in ng'ama wiye leo ok ni kidhiri ibro kwaye ni 200 300. You get a proposal gima inyalo dhiro instead ka pesa jatelo direct you can get it from there. Mheshimiwa that waziri waran kode program for privatization wachako Migori wadhi Kakamega wadhi Eldoret. It was a concept note that we wrote and tabled. All right. The day after yesterday we took a same concept note ne watero ne jatelo miluongo ni the PS Makoa. Okay. Mano yie en gumzo la bajeti mashinani. Right. Wawuothe e counties 47 wawacho gima Kenya government mar Kenya kwanza satimo with the better projects. Okay. Ewinjo. All right. Koro wan kaka youth ko bedo creative and innovative ok wabedo chien ni warito ni ng'ato obio kenwa chieme mesa. Okay. Emumi yudo gi mayot ng'ato bro koni niya bi nitie 200 moro. Okay. Wadhika. Koro wan kaka youth onego wabed jok mong'ere kendo jok mong'e gima dwaro. Second 33 mondo watieki. Second 33 kindly. Chaka mondo watieki. Yes. Nyingi matimore. Ka konyo kuma ojana no. Second 33 mano wach mogik yes. Mano wach mogik. Yes.